Jalup Jatend Piny Rigathi Gachagua wacho ni jomoko e sirkal osebedo ka siemo kendo buogo jod bura mawuok e gwenge mag Masawa kuom tiyo kode. Gachagua mane loso e kaunti ma Kiambu bende oramo ni onge ng'ato madhi chungo chenro mare mar riwo wi oganda mawuok e gwenge mag Masawa kaka yo mar miyo giduol e weche mag telo. Kaka jafamo marwa Chris Owino leronwa, ogaye mar Wiper Kalonzo Musyoka kod jatend DAP Eugene Wamalwa onyiso Gachagua mondo oriwre kodgi ponono ni chunye ojok kod Kenya Kwanza. E nyasi mar siedho jadolo mar kanisa mar Jesus Compassionate Church e kar chung od bura mar Ruiru e kaunti ma Kiambu, Jalup Jatend Piny Rigathi Gachagua oramo ni onge dok chien e chenro mare mar riwo oganda jo Masawa. I want to confirm that the unity of the mountain is unstoppable. It will continue. It's actually complete. Imebaki 1%, a few leaders here and there, and I'm sure they will be aligned na wananchi tukiendelea. Gachagua wacho ni onge kaka onyalo konyo Jatend Piny William Ruto riwo oganda jo Kenya e kinde mag gwenge ma owuoke to opogore, ka onyiso William Ruto kod jotelo mamoko mabacho kae bende orie e gwenge magi. Charity begins at home. Hata Yesu alianza Jerusalem kabla hajaenda Judea. I cannot help President William Ruto to unite Kenya if I cannot unite home hapa nyumbani. Lazima kwanza nipange nyumbani. Sisi tunaungana tupange mambo yetu. Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, unganisha watu yako. Mzee Raila Odinga, unganisha watu yako. President William Ruto, unganisha watu yako. Kila mtu aunganishe watu yake. Alafu Kenya yote tulete pamoja tuungane. Iranyisi machielo ni Kenya e kinde kod Jatend Piny William Ruto ni e kinda kur Gasumbi. Gachagua olero ni jomoko e sirkal osebedo ka buogo kendo miyo siem jod bura kuom tiyo kode. The ordinary wananchi, all of them are speaking one language. Ni Oroma. Just few leaders here and there, and we understand. Some are being intimidated, they are being coerced, they are being threatened. Oh, if you call for unity, you shall not have projects. Oh, if you are seen with the deputy president, things can be very bad. But those are normal things in politics. Kata odoko ni osebedo kamadiny e kinde kod josiasa machiegni kod Jatend Piny William Ruto e wi chenro mar riwo oganda jo Masawa kaachiel gi pogo mwandu mag Kenya kaluwore kod kwan mag ji. Gachagua oramo ni ok obi wuok e piny owacho. How on earth? This is our government. This government we put 47% percentage. It's our government. If anybody would want to leave, they would leave. This is our government. Sisi tuko hapo. Juzi nimesikia Mheshimiwa Mudhama amemuuliza kiongozi wetu hapa, huyu mzee wetu, watu ya Lower Eastern waungane. Sijasikia mtu amesema ni ukabila. Amenyamaza. Juzi nimeona Speaker Wetangula ameita watu kwake. Amesema watu ya jamii ya Mlembe waungane, wapange mambo yao. Hakuna mtu amemkachifu. Hatutakubali yeyote aguze Rigathi wa Gachagua, sisi watu wa Mlima. Taro kod geno mag ji mathoth, jotend Azimio mane oyuoro e nyasi no onyiso Gachagua mondo dhi nyime kod chung motegno e golo pache hagisingo mar kwedo chenro moro amora mar thiche e APC. Jatend DAP Eugene Wamalwa kod ogayi mar Wiper Kalonzo Musyoka otemo sero Gachagua mondo bi oriwre kodgi e riwruok mar Azimio ponono ni ojok kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Na hata wale wanasema eti Gachagua anataka kuharibu serikali akileta hii maneno ati anaweza angusha hii serikali. Kwani serikali ikianguka hamwezi unda serikali nyingine? If they try to impeach Gachagua, Azimio yote itakataa. Hiyo nimesema wazi. But we can impeach both Gachagua and Ruto. Jatend DAP Eugene Wamalwa kod ogayi mar Wiper Kalonzo Musyoka otemo sero Gachagua mondo bi oriwre kodgi ponono ni chunye ojok kod Kenya Kwanza. Josiasa mawuok e gwenge mag Masawa mane oyuoro e nyasi no osingo mar chung kod Gachagua e dwaro mare mar riwo oganda jo Masawa. Chris Owino, Ramogi TV. Weche mag siasa